Ramogi odhiambo machielo kendo warwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV. Odhiambo taifa yo kadek dweno mar 10 en geno marwa ni iriyo makare kendo kamano komi Ramogi TV mondo mi weche manyien. Waikore yo makare mar kendo ni weche gi odhiambo makawuono nyakora mkajon. Kaka nyakora Ramogi bendo ikore sani mar winjo weche manyien wan kaka waikore gi weche mopogore mamulo ngima oganda mag yotingo weche mag duoko kata report mogol kod komiti mar Senate Mauzo katimo nonro e wach mar nek manotimore bungu mashaka hola. Kar nyakora mgajwa oganda maromo 429 duto sewito ngimagi e nek makama. Akorwa mi kuku mar wach kotenre kod report mar Senate. Sama magi timore nyakora Ramogi nitiere okenge mag neno ni somo bedo makare ka ng'uro chwale do ewi kaka osebed kichiwo kata yo mar chiwo sir mag omenda ne jopuonjre manie kuonde mag tiegruok mapacho ka. Mabire kinde bende jokanyo e sekta mar somo kaachiel gi jodito kogolo pachi ka yogo pek mar somo pacho ka. Anyate kaunti wa Migori wadhi winjo mago motenre kod pek mar somo. Ma en ataro kuom mago manochiw singo manochiw gitende Kenya Kwanza kabene gi singo ngima mombekore nyaka sekta mar somo kata kamano ma okosebedo wach. Weche mag pi e gwenge ma Nyanza ma Nyandwat kod milambo mar Nyanza bende kawuono ne nitiere jotelo mag duol mochune weche mag pi no chope nyim komiti mag od bura. To kopogore kod mano nyakora Ramogi jolupo ma Homa Bay bende wacho ni nitiere kaka ok dhi maber ahinya jomena gi jorech wacho nitiere kaka tondegi tika magi tudore godo. Kora moe katonde tudre ang'no te mondo wagoni ge chendo ni maro OIMORE wayeko ni mago to gi mathoth to mana kaka pile wachao gi mago mwamiyo pek. It is Raila's entitlement to endorse anyone. That an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. Martha Karuoko ni papo ya umalach na jodito magazimio ne laro komitan piny Kenya katodoko ne ripode lieko ni Kalonzo osemigweth. Ainuliwe Yesu maraifu. Komiti mar Senate manyocha nono nek mashaka hola koro yango ni achich Paul Mackenzie ne kod ketho kendo winjore yaune bura. Walitusambulia walikuwa watu kama zaidi ya 10 na wengi wao walikuwa na bunduki. Obila no nomonj manyotim e miere moko mag jotelo kendo ma obambe nyiri ariyo gweng makero kai county Manyamira. Machiegni nyakora mgajwang wantiere kanyo gi Elizabeth Chine maloko na weche godhiambo kawuono bethulo mar miyo mapachi lai marote machuok en ari adek auchiel no kabende wantiere live Facebook kanyo gi YouTube kata mbui mar X Ramogi TV ke duto morwake pachi odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Bethulo mar ndiko nyakora Ramogi nyinga en George Bati. Komiti mar od bura mar Senate manono nek mashaka hola okoni Paul Mackenzie winjo yaune bura kaluore kod puonj mobam manokelo tho mar jokanyo mag din mare. Kokalo report margi komiti no kotene kod Danson Mungatana okoni dwaro ni tie mondo mi kanise duto mathurka ondikre buo tado achiel mondo mi kel yot yango kit puonj mag moko kuom dinde mathurka. Yesu maraifu. Bang' timo nonro margi kuom dweche buora ka gitemo kolo adieri ewi timbe jadolo Paul Mackenzie manokelo tho mar maloyo ji 400 e bungu mashaka hola. Komiti mar Senate mane timo nonro ogolo duoko mayango ting Mackenzie rode manitie kod okenge mowinjo kawo mar reso oganda jo Kenya ewi puonj makoch manyalo kelo midhiero e kinde mabiro. Kokalo report magigolo komiti notudo Mackenzie kod thoe mashaka hola koting'o tiyo kod jomoko manokodo mondo mi owuondi jopiny mondo riwre kod din mare. Bende ni Mackenzie nowuondo jolupne ni odhi miyo gilo kendo kawo kuomgi omenda makore lach. Komiti nokoni giro ni Mackenzie ne oloso kweth moro mane otiyo godo kaka nyapara kendo chiwo kum ne jokanyo mag din mare mane dwani migi thuolo mar chiemo kado mar kumo joma ne dwaro chiemo bende ne ochuogo kama en owuon kod kweth mane okodono ema ne gin jong'ad bura. Puonj Mackenzie bende ne okelo tho mar nyithindo kokalo e tamogi e chiemo. Mackenzie bende yangore ni ne otamo jolupne yudo chenro mochuno kaka somo kod thieth ka bende ne opogo jolupne kod ji mamoko e kinde manodarogi kendo terogi Shakahola kama en to ne ochiemo to jolupne to notamo mondo kik yud chiemo. Lipodno bende yango tudruok mar Mackenzie kod kweth mar Voice in the Desert manyayo puonj mobam kendo okwedo chenro mag sirikal. Kopogore kod temo umo nek mashakahola kokalo pidho alot liete joma nigi iko. Bende Mackenzie ne onyisa chaya e kinde manoba wacho ni apisa mag arita kanotiyo gi dhok mar Kitawaramba. Mondo keto kenge makare,
Komiti mar Senate matimo nonro ewi nek Mashaka Hola dwaro ni mondo bad migawo mar obila mag okwach kich DCI onon kendo omak bura ne Paul Mackenzie e ndalo 30 bang' od bura mar Senate podho lipodno. Gidwaro ni ogai mar jomin buche omak bura ne Mackenzie ka giseyudo lipot kowuok kuom obila mag okwach kich, kendo bende mondo non ng'ata manyalo bedo gi tudruok kod Mackenzie gi din mare kendo maknigi bura bed ni giwuok e pacho kata e pinje maoko, ka jogo mawuok e pinje maoko to winjo bed ni duok e pinjegi mapiyo. Komiti no bende dwaro ni mondo riembe pacho ka jokanyo mag kweth miluongo ni Voice in the Desert mosebedo kanyayo puonj mobam kendo kwedo chenro mag sirikal, kendo ni jatend migawo mar arita oyang ne Senate kaka chenro mag nonro ewi Shaka Hola dhi nyime. Lipod no bende koni dwaro nitie mondo ogai mar jomin buche oyaw kendo manyien buche manosemako Paul Mackenzie kinde mokalo, kendo jatend migawo mar arita oket lai mag yango dinde makoch ka od bura bende kori dwaro ni mondo miyo non manyien chike matayo kaka ichuko kanisa e pacho ka. Mondo thir puonj mamoko mobam manyalo bedo ni tayo kod jokanyo manoyudo puonj kowuok kuom Paul Mackenzie, komiti mar Senate onyiso jatend migawo mar arita mondo lor ute lamo duto manitie gi tudruok kod din mar Good News International Ministries, ka obila mag okwach kich kod ogai mar jomin buche bende owinjo bed ni ng'wano mwandu Mackenzie kod jokanyo mage, kendo bende yang din mar Good News International kaka riwruok mokwong. Komiti no bende dwaro mondo Attorney General oyang din mar Mackenzie kaka riwruok makedo gi chenro mag sirikal, kendo ni jadek riwruoge oruch oko ndikruok mar din mar Mackenzie. Lipod no dwaro ni migawo mar arita okony joma ne otony Shaka Hola yudo bok mochuno kaka opande, obok mag lowo kod mag somo, ka gidwaro bende mondo otelo mochung' ne tudruok e pacho ka CA olos kod YouTube kod Facebook mondo mi oruch oko puonj mag Mackenzie mane oket e mbui. CA bende dwaro ni mondo mi oket chike magayo puonj mobama michwalo e mbui, ka idwaro bende ni mondo gimakre kod duol mar ute mag fwambo ma Thurka e tamo Mackenzie kod joge yudo thuolo mora mora mar twak e ute mag fwambo ma pacho ka. Komiti no bende oseyo jokanyo mag komiti mar arita e kaunti ma Kilifi kuom ne rem thiro nek ma Shaka Hola kaluwore ni ne ok giyango gik mane dhi nyime Shaka Hola e kinde mowinjore, kendo gidwaro ni mondo mi apisa go kaw negi ondamo mager. Apisa ma lipod no koni ne oninde tich oting'o Joseph Kemboi, Charles Kamau Wanguhu, Solomon Odera, Agamso Guracha, Augusto Kuna, Hassan Hamara, Calvin Malowa Otieno, Daniel Muthusi Muleli, Jacinta Wesonga, Paul Maweu kod Joseph Yator. Lipod mar komiti no dwaro ni mondo gol ndikruok mar kanise kowuok e apisi mar duol mandiko riwruoge, kendo kanise duto te ma pacho ka nyaka ndikre e bwo tado achiel, kendo ni ma ibi tim e bwo Attorney General. Dinde bende ibiro dwaro mondo mi obed kod board mang'iyo yoregi mag omenda. Lipod no bende dwaro ni tudruok e kind Paul Mackenzie kod Ezekiel Odero non kod jamin buche, katelo mar tudruok CA bende nyaka koro non puonj mora mora madinde chwalo kachopo ne jopiny ahinya to kokalo yore mag tudruok. Poni lipod ni opwodhi, biro chuno ni ute mag lamo ma Thurka ondikre e bwo tado achiel mabiro kelo yot e yango kit puonj magichwalo ne oganda magi. George Bati, Ramogi TV. Duol mok mar piny owacho makelo ratiro ma oganda Kenya Human Rights Commission kaachiel kod ji mamoko 4 ochwalo ng'ur margi e doho mano mar kwedo keto tim chenro manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre mag mbalariany. Kaka Judith Omondi lero, riwruogego wacho ni paro mar chwalo omenda nengone ni malo kendo ok oluwore kod chik ka okete yor ayanga ka bende yo ma ichwalogigo ni kod mibadhi e kind dwaro mamoko. E ng'ur ma ochwali e doho ma Nairobi, ji 4 kama oting'o duol makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Students Caucus kaachiel kod jal ma ochung' kar kende Boaz Waruku gikwedo paro mar chako chwalo omenda ne jopuonjre mag mbalariany ka itiyo kod paro manyien mar new funding model. Kaluwore gi ji 4 gi, gikoni ka irango kidieny 43 kare ma okwongo mar chik maketo weche mag somo kaka ratiro mag oganda, paro manyien no mar chwalo omenda ni e tok chik ok oriere, nengone tek ka bende ok oyange malong'o. Bende gikoni paro no biro weyo jopuonjre mathoth pacho ma ok oyudo sir mar siro sombgi mag mbalariany. Paro no bende gikoni ok omako kidieny duto mag jopuonjre kaka owinjore. Bende gilero ni paro no mar miyo jopuonjre hola mana ka osechopo hikgi mag 18 ok owinjore kendo owinjo ruch oko. E ng'ur mag chwalo no bende oriwo weche magikoni ok oketie mbui mondo mi jopuonjre one. Magi oriwo atamalo mar hola ma jopuonjre biro yudo, sir kod omenda ma owinjo gigoli ofuko, ongirimiti mag kawo hola, kaka itimo yiero ne jopuonjre ma ok nyal, kaka yoro kwayo kendo ne sir ma okwedi, ngima mar jopuonjre ma ok bi yudo thuolo e kidienje ma owinjore, kaachiel kod ngima mar jopuonjre ma kamoro ok bi tieko sombgi e kinde ma oketi.
Ywak bende owuok ni jopiny ne ok oik makare ne paro manyien ni kendo thothgi ni e mudho kata bed ni paro no osechak chwal. Kaluwore kod paro mane opwodh kod jatend piny Kenya William Ruto e chenro ni mane okete ayanga dwe mar adek higani, jopuonjre mawuok e anyuola ma ochando chuth ne owinjo yud sir chuth e yor hola kod sir mar piny owacho, kama nyalogi ok rach ahinya to biro chulo 7% mar omenda mar somo, ka modong' to ibiro chul kod sir kachiel gi hola. Paro ni mar chwalo omenda ne osechako tiyo e pacho ka, kendo jopuonjre ne oseriwore kod mbalariany rito mana omenda. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Migori ywago pek mar nengo somo ka giseyo piny owacho mar Kenya Kwanza. Woman Rep kata jaod bura ma kaunti ya Migori Fatma Mohamed wacho ni sirikal nyaka wuog oko mar fuong'o pek na jonyuol mondo mi nyithindgi oyud thuolo mag somo. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma miyo lerno. E kinde mar higa achiel mokalo, sekta no mar somo e pacho kae osebedo kod lokruok ma opogore. Gin lokruok ma oting'o yore mar siro somo mag jopuonjre e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko, somo mar CBC kod kata mano ma junior secondary. E seche moko kuom jo Kenya po lokruok e sekta ni mar somo, moko kuom jo Kenya bende seyo lokruok ma kamae. Ywak nitiere ni lokruogegi okelo pek mar somo ni thoth jo Kenya to ahinya mago mawuok e familia monionge ni piny. Ok inyal tiyo gi jopiny gi miriambo. Gene nyithindgi dhi e sikul kendo ginok gikoso school fees kendo gidhi e sikunde madongo. Task force reports sometimes was a little bit influenced, but the experience that the parents you are seeing here are having is completely different, because these parents are still being asked for a number of things. Woman Rep mar County ma Migori Fatuma Mohamed ma oriko ni e wuoyo e kinde nyasi ma chiwo basari ni jopuonjre maromo 500, omenda maromo $2.9 ma ogol kod apiso ma Woman Rep ne oseyo ten Kenya Kwanza kuom medruok mar nengo mar somo. Ne kane gi campaign Kenya Kwanza nochiko ni education dhi bedo free chakre nursery, secondary, nyaka university, nyaka college. Sani gima waneno kar mondo bed kata mar nono no giweyo, kar mondo bedi kata kuma manoluoro Uhuru Kenyatta no weye gimede nyadidek. Matiene gimedo rido ngima moloyo kata ngima mane wan godo manokalo. Ywak ma kamae bendo gol kosentano ma Migori Edio Kech ma wachi somo no ma CBC pod kelo pek maduong' ne jonyuol nikech gitiyo kod omenda mathoth. Garama mar school osebedo malaya ahinya kalore gi weche mag CBC. Kachiero ka pesa madhi e tuition madhi e school mwachulo ni endi magi kito koro dhi weche mag puonj ma koja chande, lakini nitiere gigo komidwaro e school sani mathin nyathi ochopo dala idwaro uno, sama thin nyathi ochopo dala idwaro sufuria mag dhi tedogo. Jokanye sekta mar somo bende wacho ni somo ma junior secondary school bende pod thembo nikech rem mar piny owacho iketo gigo eko madwarore. Nochae ka skunde moko ne onge gi gigo eko kata buildings go eko, koro iro ka samoro skunde moko idwa tigi gi classes mag primary, desks mag primary, ema konyo wadhi e secondary bende kote mang'owa dwa mondo tigo. Thoth sikunde mag junior secondary school e kaunti ma Migori pod nitiere mana kod jopuonjre ariyo kende, kendo bende lwasi mar somo bende koro pod ok ber. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Wazuda ni nyime nyako Ramogi wawere kod motene kod weche mag somo wang'e ma otenore kod weche mag theke pacho kama put matayo twak e kind kweth makwedo sirikal kod sirikal oyiere mar biro dhi nyime gi twak e wi pek mar ngima kendo manyo yore mag reso midhiero no. Kagilose romo margi magibago elementaita i kaunti ma Nakuru, jogombe maga pudno Kimani Shungwa kod Kalonzo Musyoka wacho ni gibiro temo twak matut gi jolony jomanyien marango midhiero mar pek mar ngima. Apudno wacho ni mano en twak mar dwaro thuolo ma oyiedhi. Wach mar pek mar ngima en twak ma osenyuolo ywaruok e kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kenya Kwanza. Komitino kata kamano ogolo ywak ni gionge kod omenda moromo mar tayo chenro maggi ma gidhi godo nyime buchegi. Beginning early next week, because this very difficult issue of the cost of living is not an issue that we can negotiate on and agree on in one sitting, and we have therefore resolved that beginning next week we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers. We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha, and I want to assure Kenyans that
we are dealing with it head on. Kwa mgojonja tenda don bura marna Kenya mathakaru pogore gi paro malie koreni azimio sesidho Kalonzo Musyoka ne dilaro kom jatend piny Kenya e yiero mabiro mahiga mar 2027. Karuo loso ewi ote manyocha ne ogol gi Raila Odinga manenore ni nen mar sidho Kalonzo Musyoka. Eno wuon to wacho ni Raila ntiere kod ratiro mar sidho ng'ata kamano ok monjo ito mamoko mag azimio la Umoja One Kenya Alliance bende donje paw laro kom ma jatend piny Kenya. Oloso kane gibedo gi kanyakla margi kaka jotelo mawuok masawa mar Kenya manitie i azimio. E nyasi mar yango chieng' nyuol mar seneta Masiayo Buro Ginga, jatend kweth mar azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nolieko wach matemo nyiso ni dibed ni azimio biro siro jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sasa yeye anafikiria ni mwerevu zaidi. Tunamwonyesha ati yeye hajui. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Bang'e to Raila nyocha oduogo kwero wachno kokalo kuom oboke kolero ni sapod chon kendo ok ginyal yango jal magibiro sire yiero mabiro. Kata kamano, Martha Karua mayande osire lwede yiero mokalo to wacho ni Raila Odinga ntiere kod ratiro mar yango jal mabiro sire yiero mabiro to kata kamano mano ok monj jalo mamoko chung kendo laro kom tend piny Kenya. It is Raila's entitlement to endorse anyone. Never mind that he wrote a statement of clarification. Even if he had endorsed, it would be within his right. The thing to note is that an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. Kaulo sero mano kelo kanyakla ma kuom josiasa mayalo ora mar God Kenya jatelo mar duond bura mar NARC wacho ni pod gini azimio la umoja kata doko ni koro gin kod kanyakla margi kaka jotelo mawuok masawa riwruok motesini kamwene caucus. We are talking about the unity of the people of Mount Kenya, and Kalonzo Musyoka is our brother. We are in azimio to stay, but we still have Kamwene caucus to caucus about Mount. Giango ni riwruok mar Kamwene no biro kanyakla mar chwalo agenda mar jodak maya luora mar God Kenya. Kamwene started way before, so you cannot, even if you tried by any stretch of imagination. Are you so afraid that we might be organizing politically? What are you afraid of? Are we not Kenyans? Osura ni nyime nyakora Ramogi kamoro ni jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala owito ko paro mar moko kuom MCs mag UDA kaunti ma Nairobi mar timo lokruok e kombe mag duond burano e od bura ma Nairobi. Malala koro luongo romo mar MCs duto ma oyier e bwo UDA kaunti ma Nairobi chieng' tich ang'wen mar poro wach. E oboke man gindiko ne spika ma Nairobi moko kuom MCs mag UDA ocholo paro mar golo jatend kweth manok Anthony Kiragu kod jago poro margi Mark Mugambi kagidwaro mondo okaw kargi kod Waithera Chege gi Joyce Mudhoni. Malala wacho ni onge lokruok mabiro timore nyaka dieri nyanyalela ewi gima kelo ywaruok e duond bura mar UDA. Sababu hapa kwa secretariat hatuna specimen ya all members of county assembly tujue kwamba hii signature ni right na hii ni fake. Hata hizi zimekuja kwa affidavit hatujui kama bado ni right ama kutakuwa na affidavit nyingine inasema kwamba tena ni fake. So tumesema kwamba kumaliza hiyo story yote tuite mkutano hapa wa viongozi wote wa county assembly on Thursday saa 4 asubuhi. Tumealika hata viongozi wengine wa chama wakuje tuelewane kama viongozi wa county assembly, tujue ni wangapi waliweka sahihi na ni wangapi hawakuweka sahihi. Sisi kama secretariat tutakuwa na usawa kabisa. Kama sahihi zitafikishwa zisemekane kwamba hawa viongozi wametoka katika uongozi, hata kama ni marafiki zangu sitakuwa na budi bali kuwaachilia. Mimi nitafata yale ambayo wengi watakuwa wameamua. Kwa mgajang committee mar Senate marango mwandu mag piny owacho keteorindi maliet jodito mag board mar Lake Victoria North kod South Water Works Development teorindi maliet mibadhi mag omenda mag moingo bilionary 2.5 manoyangi ko jaron buge omenda mag sirikal.
Jakom mar komiti no Godfrey Osonsi okone jopiny onge kod pi maler ma inyalo ti godo kata odoko ne orak ne ochiw ne kembe makeyo pi kendo chudo ne otim. Komiti odio jakom board mar pi ma Lake Victoria North Water Works Development Julius Wasike kod nyawadgi ma South Water Works odoyo widi mondo mi giler gimomiyo kembe go ntiere kod jotatije e yor kojolo kuom thuolo malach. Kata kamano giduto ne gibedo tenge gi wachno ka gilero ni pok gibudho e lemogo. Where you are given 17 billion and you end up spending less than that on a project. So that's why we are insisting on value for money audit, so that we get to know what was the cost of the final project. Some of these water service providers, we give them more water than they can distribute. So we are waiting for money, yet they are selling no water. An example probably Soma Bay. We give them up to 40 million liters of water. So far they can only distribute probably about 10. So that is where the money is disappearing. Non-revenue water. Beneficiary water service providers and the beneficiary counties are fully involved in the project preparation and the negotiation of funding during the appraisal process. Chair, what we have is basically being head of finance, and for the period he has come in as acting CEO, he comes in from finance and he goes back there. But as chief finance, he's been there for 10 years. Dakika ni pare okaradio nyakon mwajuang bang sadek marotieno chendo eno OIMORE kamano kumedo kete manakera Ramogi TV no asingo kao pachi kacha mondo winje ni inti wacha kotendre gi weche gi manyien bende waiko ni SHG. Aneno ka ote moro wacho kanyo ne wawinji maler ka wantie Lamu. Ramogi ler iluonge ni Boy Collins mar Kiabuya Gwasi owacho ni owuoro dongruok ma jatend piny Kenya Nyanza mago projects manochake gi former president, lakini adier mantie onge kata matin. Honest politicians pok onyuol. Judbet mano pache eno kanyo Stephen Oginga the governor wacho ni en wuod Marindi Kanyada olo weche gi manyien kata kamano wacho ni pod gimoro ahinya gi jatend jaod bura mano George Peter Kaluma kuom gelnegi St Mary's Marindi Girls Secondary School bas ma bende gisebedo ka gigomba menga giwacho ni gimoro ahinya karo odende kanyo ni mano ruadh tich magwengi. Haya, ujua ngatari anini kati wacho ni Mbeni Sachekin elisho chola wacho kanyo ni entie uyoma wacho kanyo ni bati ikaumos eyo makare no Benta Charles ka wacho ni owuoro wach monjo go kata jotelo maruch ratich ji e ute mag jotelo wacho ni en gino mabende makodho kaina koro penjo ma chanda ni koro japiny ma kawaida otim nang'o wacho ni weche mag security onge chuth e pacho kae karo Samson Mondi kantie Kawangwara ni kacha MJ Musa Juma wacho ni weche manyien chope makare okoti no maber na joneno duto mag Ramogi TV. Ano kama Owino Janabi kantiro yani Masai dir manitie en ni CBC oromowa manegi mondiko kanyo. Kasto Runi Punde kowuok Seme Junction Kabege kanyo wacho ni Kaila en Seme Kaila Ramogi donje yo makare ahinya kendo mor. Japuonje Vansagaya wacho ni tina bera gwenge mag Ogunjo wacho ni kare ot ka ot ni managi yuak mare kendo ji tengora tenga e yudi kanyo wacho ni mane siasa, that is politics gima wacho kanyo. Kasto kabinde Otoyo Olela wacho ni OIMORE magineno mos kod jaode Helen en koda kababa gin god kod kababa kanyo kendo gidhi makare. Kasto Ochieng Kefarambo mar Masara wacho ni Ochieng Kefarambo mar Masara kasto ka beneno ka Yambo Julius Fwambo wacho ni rongo kwe kendo OIMORE ok bae omora ahinya kaka weche manyien donjo ne wacho ni Amos ni Lydia Nyasaye maduong' kuom gik moko duto te piny to tek jelo mteule wacho kamano mane kaka ondiko kar kanyendo kanyakla giye mondo mi opogi otieno maber ne kwar gi John Otieno ka entiere gwenge mag Utende mano Fred Osuru mantiere Dandora ka ema wacho kamano. Aneno Arnold Juma wacho ni entiere kodwa wacho ni entie Hong Kong umoja kiano umoja ntik mulunga ni Hong Kong kara kawana ngeni sinde iwacha to Arnold wacho no this year
chenro ni makawuono. Pastor Ruto Kevin Marorembero Maler wacho ni weche gichopo negi kamano wacho ni piny Kenya tek wada wala mana Nyasaye kende kaito Jared Oti wacho ni hen jaramula kabondo en yathi river sani ijawde fita nyango nyarawila to penyo ni chik mane ng'ado godo ne jibuch thocha ne ogole koso to ka entiere Mackenzie to politi gang'o mano pache penjo no penjo wan wakia duoko koro Pastor George bende ni kodwa entiere udiko panyo mora ahinya gi weche manyien ka wadhi e yweyo kama to en kinde duto medo lamo mondo kik duondwa lal nikech ing'eni iwacho ni Satan samoro jarire kore rekodwa Faith Nzomo kantima lido wacho ni rekodwa tikao mus jodbat ero kama na ahinya ka waduogo nyaka Ramogi pod wan gi mathoth med mana kete OIMORE Ramogi TV. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya Sacred Officer. Time nilipiwa simu nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Bwanangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminingi ukiicheza unaweza kawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2 and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya. Because with you, Citizen Digital is more than just a platform. It's a community. Citizen Digital. 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital. Celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app. Citizen Digital.
Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo ni obila ma Masaba North nono monj manyo timore e miere moko ma Nyamira kama kweth ma ok ong'e nyomonjo dala jatend migawo mar weche mag somo e kaunti ma Nyamira Kennedy Angwenyi, dala japuonj maduong' mar Nyansiongo High Ezekiel Okeyo kod min ode ma en MCA mogwel Zipora Okeyo. Jonjorego nyo bambo nyiri ariyo ma johigni 16 kod 18 kapok gilal gi mwandu moriwo koda ka omenda kod kadi mag bengi. Manyo gidhi golo godo pesa e bengi mantie Keroka. James Okoth miyo ler mar wachni. Jopiny nochiwo gi bwoko kinyi makawuono e dala Kennedy Angwenyi, ma en jatend migawo mar weche somo e kaunti ma Nyamira. Ka bende obila dhi nyime gi timo apedha mar yango kaka kweth moting'o ji 10 ma bende nomanore gi gig lweny ne nyalo timo monj kuom seche 4 kendo lal miru. Walikusanya watu wote wa kutoka nyumba mbalimbali na wakawaweka wote kwa nyumba moja. Arabu waliwafunga mikono na midomo pia. Hawa watu walikuwa wanajiita ni askari, lakini walikuwa majambazi. Na tuliwapatia ATM, wakaenda Keroka, Equity Bank, wakatoa pesa kutoka huko. Tunataka kuona uchunguzi umefanywa na umekamilika. Si kuambia uchunguzi nafanywa na ufanywe na ukamiliki. Hatujui kitu tunaenda. Ukiangalia kijiji cha Keroka kila mtu amehofia security. Kwa sababu kama hii bomba ambayo imekuwa attacked, wamekuja usiku, wakateka mama mzee nyara, wakateka watoto wake, wakapika chakula, wakakula kuanzia saa 3 ya usiku hadi saa 10 asubuhi. Hiyo ni makosa sana. Jopiny nochopo mar kuyo gi anyuola mar Angwenyi kod owadgi ma bende en japuonj. Kwethno bende nochwo timo tim makoch mar bambo nyiri ariyo ei odno e nyim anyuolagi, kendo kata obedo ni nosechwal gi kar thieth, ruoth ma gweng'no osingo ni nyaka giyud ratichgi. Kulikuwa na watoto wasichana wawili ambao walifanyia madhambi mengine, lakini hiyo wamepelekwa hospitali na tunangoja majibu. Wakati wana rape na kudefile wasichana wadogo mbele yetu, wale ambao tunafaa kuwatetea, inaniuma sana. Mimi naomba wale ambao tumekosea wakuje tuombe msamaha. Leo uchunguzi umeanza and naomba tuweze chukua muda na ningeomba na public mtusaidie kutupatia, mkipata information yote mtupatie. But tunahakikisha ya kwamba we have started investigation na fruits itaonekana very soon. Jopiny wacho ni gisebedo ka giywak e weche mag arita kwe kalure gi monj makinde ka kinde e alworano, e kinde makoro giseyo obila ka giwacho ni onge okang' malong'o mosekaw ka koro gidwaro ni otim lokruok mag apisas duto mag arita kwe e alworano. James Okoth, Ramogi TV. Kwa mga apisa sadek magriruog saga mar any malo Kenya no chwale doho ewi yuarok mar lo mantiere gweng' ma Mavoko Machakos ma osekelo midhiero mar daro jopiny. Ji adek gin Julius Mutua, Pascal Kiseli kod Alex Chalo Mutemi ma gin moko kuom ji ma osedadho gi obila ma okwach kich ketudo gi kod ketho mar wuondo jopiny kendo lodho kuom gi omenda. Logo nyocha weyo ka familia buora muki utegi bang' yangore ni kambi mar East African Portland Cement ema uon lo makamano. Applicant needs the respondents to be in custody so that they can assist in some of the investigations. You
when the applicant is apprehensive that he is missed. Odhi nyime nyako Ramogi Malkia magzima seruti mar piny Netherlands otimo limbe okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu e limbe mare mokwongo bang' donjo e winjruok gi tend kaunti no e chwalo chenro mag dongruok e kor gwenge. Malkia no bende ne dhi limo thoth chenro mayande piny Netherlands sire kaunti no kama oting'o chwalo kod medo bero weche pie kor gwenge, medo bero yore mag tudruok mag lony manyasani, siro weche pur gi ohala e alwora manyando kod siro chenro mag kedo gi lokruok chal kor lwasi. Kagitwag gi jofwambo, gavana mar kaunti ma Kisumu orwako limbe Malkia no kendo singo ni tend kaunti mare biro dhi nyime gi tiyo machiegni kod piny mar Netherlands e chwalo chenro mag dongruok e alwora kod gwenge ma Kisumu. The agreement we signed in October 2022 during my visit to the Netherlands involves conducting the purchase of bulk meters. Thirdly, we have the Hello tractor project in Nyando, the one you were talking about. The one is managed digitally. And it has really worked because most farmers in the Nyando belt, this is a rice-growing area, which is sometimes extremely difficult to navigate because of water, but at least close to 1 million farmers is going to benefit from this project. But now it's time to look at, the effects of that digital financial inclusion on people and how we can actually help farmers be able to weather, climate shocks, droughts, or even floods, or even, invest better for the future to have better yields and better production. And this is very important, of course, for their own income, but also the food security of the country. We're actually talking about sort of climate smart agriculture, but that you also need to invest and you also need to finance. So every farmer needs to do their own investments. So I think we're trying to look in the way on how we can actually help with the digital financial services to actually convey this. Koramgajuan komiti mar weche arita e kaunti ma Kilifi gikone ogolo chik mondo mi chung chenro mar disco matanga ma ibago bang' liel e kaunti no. Commissioner mar kaunti no Josephat Biwott okoni gin kod ji maromo 40 ma itudo kod rocho ratich nyithindo manyiri to magi thothne gin midhiero mamako nyithindo e kinde mag disco matanga kata nyati edero. Kaka jafwambo mar Yuto Mundi leronwa, Biwott okoni ruodhi koro omiteko mar ndhiyo anyuola mabiro bago miel mar disco matanga e kinde mag liel. Komiti ma ochung'ne weche mag arita kwe kaunti ma Kilifi ogolo chik mabiro chungo nyasi mag disco matanga makinde mathoth ibago e liete. Ka otelnegi kod komishona mar kaunti no Josephat Biwott gikoni nyithindo manyiri rocho ratiro mag gi e kindego mag disco matanga gino ma ok gibi yie mondo dhi nyime. Biwott koni nyaka sani gin kod buche 40 madhi nyime mag nyithindo manyiri ma orocho ratichgi ka thothgi timore mana e disco matanga. Tuko na shida ya defilement. Hata tukiongea saa hii tuko na watu zaidi ya 40 wako katika prison yetu ya Kaloleni kwa sababu ya defilement. Disco matanga kulingana na security committee ya Kilifi County tulisema hakuna disco matanga. Disco matanga ikifanyika, wasichana wengi badala ya kuenda shule na kushughulika na masomo ama kazi zingine ambazo wanafaa kufanya, mambo inakuwa ni watu wanateka advantage. Biwott maneloso e kinde nyasi mag mashujaa mane obagi e kaunti no ogolo chik ne ruodhi duto e kaunti no mondo bedaki icha kendo nona nyuola mapod bago nyasi no. Poni giyudo oketgi thuolo mar mako gi kendo chwalo gi e doho kaka ji madhi ataro kod chike ma oketi. Hii disco matanga zinafanyika kwa mwenye ako na mashishi. Tukiwa na disco matanga hatutachukua nafasi yoyote ku waste time, tutaendea mwenye familia hiyo yenye iko na mashishi, kwa sababu hao ndio wanaharibu watoto wetu. Yote ambaye atakuwa na disco matanga tutamstaki. Na naamrisha wote hawa kwamba kutoka leo hatuwezi kubali watoto wetu wasichana wapate mimba ya mapema kwa sababu ya wengine wanataka kutafuta pesa kupitia disco matanga. Komanda marobila e kaunti no Fatuma Hadi bende okwayo jonyuol mondo konygi e reso ngima nyathi manyako e kaunti no. Karibuni kuongea na watoto wetu, waambie madhara na dangers za kuengage into sexual issues kabla hawajafikisha miaka ile wanafaa kuwa wamefika, na msikubali kwamba waweze kuwa exposed kwa vitu ambayo inaweza wafanya waweze kujipata katika hiyo hali.
So to protect polisi peke yake hatuwezi pigana na issue ya defilement. We need your support as a community. Chwadongolo e kinde liel osebedo gino makelo twak ma opogore e kaunti no, kama kuom josiasa to osebedo ka siro chenrogo kaka gino mamoro piny. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhine nyime nyakura mogi jogo manitie sekta mar lupo gi e dho wath ma wayando e kachung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay koro ogolo luoro magin go ni chenro mag lupo e dho wadhno kidek medo rochore. Makalo gi tungni moko ma osebed ka inene kind jolupo matimo kiluwa mar mbuta gi jowetegi maluwo omena e dho wadh namno. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ale Beach miyowa ler e wi wach makamano. Dho wath ma wayando ma yudore Chula Rosenga kar chud bura ma Suba North en achiel kuom dhowedhe madongo e kaunti ma Homa Bay magolo rech mbuta mathoth e alwora mar nam Lolwe. Kata kamano tungni ma osebedo ka dhi nyime e kind jolupo matimo kiluwa mar mbuta kod jowetegi matimo kiluwa mar omena e dho wadhni oserocho chenro mag lupo ka jolupo matimo kiluwa mar mbuta ywak ni tondogi mag lupo osebed ka iketho e kuonde ma gichikogie. Tibedo gi conflict maduong' ahinya e weche mag nam ka e kindwa kod jomena. Joge wadhi asara mang'eny ka ng'iewo gige nam. Kichwa tiyo godiochieng' to mostly yedhi ma wayando tiyo gi tanga. To jomena tiyo gi injin. Kaito wan watiyo godiochieng' to jomena tiyo gotieno. Gidhi ka waseketo gigewa kamoro ka wasechiko to ka gidhi gotieno kendo giketho gi ng'ado gi miyo sani kata mana production marwa mar rech mane warwako. Sani ni piny kabisa. Mono national buwoge oko mono miyo konywa ywagni waseywagore. Jolupo ge wacho ni lweny mosebedo ka dhi nyime kindegi osemiyo thothgi odar ka dhi lupo e dhowedhe mokiyo kodgi nikech tondagi mang'eny mag lupo osekethi kaluwore kod tungni ma osebedo ka dhi nyime e kind jolupo e dho wadhno. Nyo wan joma nyalo lupo ma ok wagombo gir ng'ato to kawuono ketowa jomena kawo gigewa e nam nikech giyudo advantage gininde nam to wan wanindo oko. Okonywa yor lupo mono jok dong' misumbni koro sani chuo lao nam mana nikech nam mokethore ka. Tungni makamano bende osekelo pek ne jogo matimo ohala ma opogore e dho wath ma wayando ka gidwa ni apisas mag arita kwe kod mago ma ochung'ne chenro mag lupo mondo oyie oresgi. Nikech kuonde manyocha wayude pesa joge wagikoa nam to biro grech tiuso to wayudo pesa to gigewa wakelo kar kaka lode wagin gi ng'iewo to dhi. Ok nyal timore nikech yiedhi odar. Yiedhi odhi kuonde ma rech yudore. Nikech wach jomena ka gidhi nam to giduogo nono. Sama wan kani waonge kata gi chuo wadaka daka kar ka to waonge kata gi chuowa. Chuo ringo laonwa nam. To wan gi nyithindo be madhi skul koro kaka wakonyre onge. Telo mar dhowedhe e kaunti ma Homa Bay oyango ni tungni mosebedo ka dhi nyime e kind jolupo ma wayando osechoponegi kendo sani koro gidhi nyime gimanyo yore minyalo tiyogo tungni makamano ka gitiyo kod migepe mamoko mag piny owacho. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ikwa okembe nyamburko e pacho ka mondo miyo tie grepe gi ritruok e apaya kinde ka kinde kaka yo mabiro neno ni oduok chien midhiero mag apaya e Thurka. Anyato motelo ne kinde mag nyasi kaluwore gi masira matimore e kindego. Kagitwak bang' tiego derepe moyo 100 e kaunti ma Kisumu jolony weche mag apaya koro dwaro ni riwruoge mag saga kata SACCOS mag nyamburko mondo miyo kaw okang' mar tiego derepe kinde ka kinde. Wachimo ma Desemba kama kura jali ng'eny ndara. Momiyo koro ne wabet piny neno ni mondo mi kwakilgi mondo mi giyud idea kaka ginyalo bet ndara ging'iyo bende chike mag ndara. Ote man godo bani kembe mamoko ni mondo bende giter badrepegi e training mondo mi koro wawe wito ngima ji ndara kinde ka kinde. Wamor mathoth kuom CEO marwa manyo kelonwa puonjruokni en puonjruok mamiyo wabedo motegno e barabara kendo wamiyo wang'eyo atwa mwanyalo tiyogo kod wateja magwa. Wang'eyo kaka ka wantie barabara to wang'eyo ni wan wawegi wan ema warito ngima jok mwating'o. Koro nyaka wabed jogo ma nigi horuok
manigi lony mathoth. One of the things which happens mostly in the roads is overspeeding, the careless driving. You know, with that in mind, you know, when you have that in mind, you'll be able to understand what customers really want. So it's coming at the festivity because this is the time we have a lot of traveling, and it's the time when there are so much vehicles on the road prone to accident and all that. So if you're able to combine both aspects of safety and customer service, then we have fully satisfied customers. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Bedo ni ng'ato ni kotu mar kansa okonyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni nyako Ramogi oro donje weche mag tuke kama alap Moi Stadium mantiere kaunti ma Kisumu ibiro ger manyien rang'eny mar CAF gi FIFA gedo ma ibiro tim gi sirikal mamalo kotudore kod sirikal mar kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o nolero ni alabno biro bedo manyien kochopo dwe mar 7 higa mar 2024. Jatend migawo mar weche mag tuke Babuna Mwamba nolimo alap ma Moi kaachiel kod mano ma Kenyatta Stadium ma ibiro tigo e bago tuke mag Sekafa higa mar 2023 e kind jotugo ma higni piny higni 18. E kaunti ma Marsabit gedo mar alap maduong' e kaunti no bende dhi nyime ka geno nitiere ni obiro rumo kendo miyo jotugo mawuok e gwengego thuolo mar bago tuke mopogore opogore. But I think we'll have to cover. So at that regional level, we have determined that we will start by finishing what has stalled for many years. Tumalizane na hizi ambazo zimekwama. Tuzikwamue, wananchi wazitumie. Kapodong yomago mag tuke team mar KCB-RFC biro rakore gi team mar Nondizi finals mag tuke rugby Motisini Floodlight Rugby Tournament bang team mar KCB lo team mar Oilers points 41 kuom 21 e nus mar finals. Dawin Mukiza nolone club mar KCB points 9 mane utingo conversion ade gi try achiel kendo tero tugo e yweyo ka jobengi ma KCB ni mbele points 44 kuom 0. Posa moka paga biro ne team mar KCB no wuok kuom tries adek mano logi jotugo Samuel Asati, Felix Sojo gi Festus Shiasi. Team mar Oilers mawuok e kaunti ma Nakuru noyudo tries 2 conversion 2 mano omiyo gi points 21. Finals e kind KCB-RFC gi Nondizi biro chwalo gi finals ma higa mokalo.
Motelo ne tuke mag manyo tiko mar yore tuke mag Olympics higa manyien, tim mar Kenya ma yawuoyi matugo tuke mag hoki biro tugo tuko siep otieno ma kawuono gi tim mar Phoenix Hockey Club mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Bang' dakore gi Phoenix kendo Kenya biro tugo tuko siep mar ariyo gi tim mar Chippers odiochieng' makiny kapok gidakore gi tim mar The Blues chieng' tich adek. Kenya ma bende nosemolo e piny mar Afrika ma milambo ne tugono machakore chieng' Jumapil timo ikruok margi ne ng'ado tiko makende mar yuoro Olympics e boma ma Paris e piny mar France higa manyien kuom thuolo mokwongo chakre higa mar 1988. Kenya nitiere pool B kama oting'o timbe kaka Egypt, Ghana gi Zambia. Pool A oting'o timbe kaka Afrika ma milambo, Nigeria, Uganda gi Zimbabwe. Tim mar Kenya Police obedo joloch e tielo mokwongo bang' tuke mag adhong' e liga maduong' pacho ka manobagi kaunti ma Vihiga. Tim mar Police noyudo points 30 e tuke mane oywayo timbe maromo 15. Tim mar jolweny mar Kenya Defence Forces notieke thuolo mar ariyo gi points 21 ka tim mar Prisons notieke thuolo mar adek. Shafi Hassan Bakari mane okawo loch kata kidieny mar featherweight olero ni kata odoko ni tim mar Police ni kod jotugo mabeyo, timbe osechako timo maber e tukegi ka en gi luoro ni inyalo lo jotugo mamoko e tielo mabiro. Tielo mar ariyo biro bagi kaunti ma Siaya tok jumbe ariyo. Naamini kwa ushindi utarudi tena kwangu. So hiyo ni lengo langu na muomba Mungu sana anipe ushindi tena. Tuko na teams kama 15 hivi kutoka counties zote huku nchini, na hii ni ligi ya kwanza na mara ya pili tutapeleka kule Siaya. Kwa hivyo tunashukuru sana kaunti ya Vihiga kwa sababu wamekuwa wakisupport timu ya ngumi hapa kaunti ya Vihiga. Mamulo tuke mag pinje maoko en Cristiano Ronaldo noloyo gol mare mar 11 tuke mag adhula e lig maduong' mar piny Saudi Pro League higa mar 2023-24 kendo konyo klab mare mar Al Nassr yudo loch mar gonde 2-1.